Nyako Ramogi Jwang', chenro mar Mbaka Oromo dhi e counties mopogore opogore, arwakni machiegni. Mae tielo mogik mano chenro mar Mbaka Oromo. Antiere kae kod jafwambo wadwa mantie county ma Mombasa. George Aoko oyawre, Mombasa uchiewo nade? Kawuono walose mit gi lit mar sukari. Nengo nitiere kar ka, nitie nengo mar pur, nengo mar nyiepo, nengo mar gole e chiro kitere kuma opogore opogore. Ochalo nade? Kochopo nyaka sani. George Aoko machiegni. Bagne nyikwa Ramogi Ajwang' twak sani. Kaunti ma Mombasa, mana kaka iwache no, jodak ma Mombasa bende koni gin be gidwa ni gigoye dhogi piny e wi wach mar sukari. Gikoni gineno ka jopur ywak, komachielo gikoni gineno ka nitiere sukari mawuok e pinje oko machopo e pacho ka, to chutho kaluwore gi wath ma Mombasa kaendi, to gi midhieche mamoko ma bende sani nitiere e pacho kaendi. To ok adwa nawach mathoth, antiere gi moko kuom onagi mantiere ka, adwa mana ni gichakre achaka to ginyisa ni to wach mar sukari ni gin diher wache ang'o? Chak achaka gi nyingi. An iluonga ni Rafael Odieny Wakaya. Awuoyo ka an e dala mar Mombasa to wan gi bwok maduong' ahinya nikech wayudo ka sukari en gima piny mangima madho kendo en gima kelo dongruok e ngima mar dhano. To wabedo gi bwok ni sukari manonego bed ni itieko kendo ni iwang'o chakre higa 2018 to wayudo ka mibadhi otimo nam e dala mar Kenya ni makoro wabedo gi bwok ni to ka sukari nonego tieki kendo nonego ruch kabisa to yud ka kendo higni 5 kata higni 4.5 bang'e pod en mane ma go down mag Nairobi kod Mombasa kar kaendi. Wabedo gi bwok nikech iyudo ka jopur ywak Kaluo, jopur ywak e piny Mumias, Chemelil, Soni Suga gi kamoro amora. Tiyudo ka yulo duong' e dalawa kaendi ma wabedo gi bwok ahinya ni sirkal mar Uhuru Kenyatta chakre higa 2018 kendo koro migosi William Ruto chako mak kendo. Tiyudo ka yulo newa nikech wan gi jok ma ok jo adier e yor deal gi ngima dhano. Iparo nang'o nikech kwadhi e dukni dhi nyiewo sukari bende sani jopiny bende ywak kaluwore gi nengo sukari ma gikoni ni malo. Iparo ni onego bed ni piny owacho kawo okang' mane mar neno ni midhiero mar sukari ni rumo e pacho ka, to mana kaka iwache ni jopur be ywak, gin gi niang' e puothe, samoro lewo ka ok ochulgi. Iparo ni midhiero ni inyalo tieke nade? Midhiero ni kaka inyalo tieki, sirkal nyaka bed abeda gi wang' matek kabisa. To kendo nyaka wabed gi jok mantiere gi code of ethics mong'eyo ni ngima dhano o kata ratich dhano wabedo godo. Nikech wabedo gi bwok ni to ere kaka kidhi e supermarket iyudo ni sukari ondik ni Naivas, sukari ondik ni Tuskys. Maendi to koro en rieko mane? Tuskys to loso sukari chieng' mane? Naivas to loso sukari chieng' mane? To wan gi ng'eyo ni Sony Sugar e factory maloso sukari. To wan gadier ni Mumias ema loso sukari. To ka koro idhi yudo ni Naivas oloso sukari, en to koro oyudo sukari kanye? Maendi en luoro maduong' ahinya ni magi gin jok ma yule bwo mesa gi jok mantiere gi mibadhi maonge gi luoro gi ngima dhano, ma iyudo ni gin agina jo sirkal mobet Hilton Hotel kendo gin jok ma wengegi tek, gidwa mana ni gineg jo Kenya nikech en ong'eyo ni momadho original to onyiewo oko, lakini marwa ma koro odwa nego wago ni to ok lich ne kata ka tho nikech mano e kawaida mare kaka kawaida. Erokamano ahinya. Wayude pach jadak machielo machiegni kaendi. Chakna gi nyingi to wach midhiero mar sukari ni mokwongo be itiyo kode kaka nitiyo kode chon kaluwore gi nengo ne sani gi kaka ne nitiere chon? Mokwongo nyinga iluongo ni Samuel Okoth Kwama, SOK. An gi bwok mang'eny kaluwore gi gik matimore e Kenya wa ka. Adieri onge e pinyni kabisa. Sukari nok omak 2018 kama kiuri odhure iye. To sani koka olipuka ni sukari no ous ni ji e dukni ma kamoro amora. Ne sukari osambaza Nairobi, Mombasa, Kisumu, kila mahali. Koro giketo mercury e dend dhano, kansa tupu, kila mtu wuotho mana gi tuoche. Koro kidhi osiptal ikia ni tuo ni oa kure, kar mana gik magushi ma sirikal ema yie mondo odonj e Kenya ka. Through gigi kalo mana port mar Mombasa, Gi import sukeche ma bandia gikelo giusonwa ka, jopur to gidwa chulo, jo Sony ywak, jo Mumias ywak, jo Nzoia ywak, Chemelil ywak, to niang' odhuro mondo gimi jo farmers pesa in time ni bwana. In gi eka 10. Isepuro niangi, wachuli mana on the samba seche ma in e puodho no. Gin gikawo sukari gichak gi import gik moko ma bandia giuso ne oganda mag jo Kenya. Koro wan gi tho mang'eny e chunywa. Ywak mag jopur mag niang' osebedo e pacho ka koro e thuolo ma ok tin jopur osebedo ywak ka ywak kinde ka kinde e wach mar nengo pur mar niang'. Iyudo ka maybe gik ma gitiyogo e puro niang' bedo matek, to ka gisekaye bende mondo mi gichulgi bende bedo matek. Iparo ni nyawo ni kanye? Nyawo en jotelo motelo ne jotelo mochung' ne ministries mag agriculture. Corruption otimnewa. Gimbe gi compete mondo gimbe gigo biashara. Koro jopur gi import sukari mondo jopur magi ka otho e samba. Koro onge tiende mondo ji opur. Koro jopur be ywak aywaka nikech koro ma wan gi bad governance. Yeah. Erokamano ahinya. Wayude jadak machielo. Chakna chak gi nyingi tinyisa ni in kawuono be imadho sukari gokinyi kibiro e tich. An iluonga ni Kennedy Odhiambo Koi. An jadak ma Mombasa. An awuon ok amadh ga chai gokinyi. Nikech kaluwore gi kaka bech sukari oidho, chopo kamoro ma koro bedo matek. Koro chuni ni kiyudo kata maragwe gi chapat moro tikoyo akoya kamano gokinyi. Erokamano. Nengo mar sukari ni paro ni ang'o mwanyalo rakore godo gi midhieche mag sukari ma sani okwako pacho ka? En okang' mane minyalo kaw mondo mi midhiero ma kama endi otieki e pacho ka pachi? An kaka pacha, nakwa ni sirikal mondo sukari moko ma kidhi kata mana e supermarkets tiyudo ni Tuskys nigi sukeche gi, kia kidhi e Quickmart gin gi sukari, to onge kuonde ma giloso sukari go, gionge factory mar loso sukari. Nakwa sirikal ni ka giyie to gilor skache mabandia ma jogo import mawuok oko mondo mi gi promote kembewa kata factory magwa maloso sukari kaka Mumias, kaka Sony Sugar. To kendo nakwayo sirikal ni gitem konyo jopur, gitem chulo jopur mondo migi mijing'o mar puro niang' mang'eny mondo mi wabed gi sukari mang'eny e Kenjwa ni. Erokamano ahinya. Wayude ng'at mogik sede ka tinyisa ni to pachi en mane kaluwore gi midhiero mar sukari ma sani koro okwako pacho ka? An gi nyinga an Kilio Nairo, ajadak ma Mombasa ka. Asebedo kang'iye chai to sirikal ni obwoga ogola chai. Nikech sama kamane pod inyalo yuda karito chai amadhe e ot eka abiro e town. To gima bwoga kaka jaluo, wabunge wa ma Nyanza pok wawinjo ka gitwak e wach sukari. To believe ni kembe te marego sukari en e Western gi Nyanza. Gachiel e Mombasa kama iluongo ni Ramisi. To iyudo ka Mombasa ka pok aromo gi sukari mar Ramisi e supermarket. To Mumias kata diere mane olor Mumias aromo gi Mumias e supermarket. Koro ok ang'e ni eta en company, en e tok bungu mane ei Nairobi ka. Sani kane wach sukari owuok momoko, taneno mana ka jo KRA moter e court. Ok daromo gi cartels, importers ok naneno kata achiel e court. Koro ok ang'e ni jo KRA gi kare gin be gin gi authority mar import mwandu ka. To namba ariyo, jo KEBS to ni kanye? Nikech apa ni tijgi en ng'iyo ni to gini. Gin ema gimiyo wachamo toxic, momiyo kansa oromo dendwa, kato kwasechamo to koka gilandonwa. Gin ema onego bed ni ikawo negi action kabisa. Nikech sani koro gimiyowa kansa kendo gichako gilandonwa. Ok ang'e ni be sirikal ng'iyo ni to jo KEBS be gitiyo tijgi koso ginindo e tich. Ging'i ane kanyo maler, jogi hinyowa. Erokamano. Mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi TV, mago mana jodak manie kaunti ma Mombasa kaendi, ka gin bende gikone gigo e dhogi piny kaluwore gi wach midhiero mar sukari.